Jayalo Ezekiel Odero mar New Life Prayer Center and Church omaki kalure kod thoe maliekore ni notimore kanisa mare mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Lipodno ochiw kod komishona ma Kadhwadh Nam Chumbi Roda Onyancha. Ma biro dichieng' achiel kende tok obila mag okwach kich bende dayo dho Ezekiel Odero. Ezekiel sani ogeng'ne tesendo obila ma Coast kamida e dhoge ka bende kanisa mare mar New Life Prayer Center olor. Magi bire kinde macheno mag reso oganda pod dhi nyime e puodho mashaka hola kama ringre maromo ji 98 osekunyie. Thoe mitudo gi puny magalagala mag jadolo Paul Mackenzie bende gie sani ogeng'ne tesendo obila ka nonro dhi nyime. What happens to the congregants? What do you think you're here for? Amen. Here. Are you linked to Pastor Mackenzie, Pastor? E weche mamoko pod